Omamba, majority wacho ni in achiel kuom joma go koko. Mano kaluwore gi ka majority temo kele. Samoro apani imbe iwinje kamano. Ang'o makelo koko ni? Ugo koko nang'o? Mano kaluwore gi majority. Donge kare kata shoni oningo ruma nikech waseyudo kare kama chandruok nitie. Chandruok nitie kuom majority ero kamano kuom lero ne jopiny. Nikech winjo kowacho ni Omamba gi ni dhi go koko e liete. Koro kogo koko e liete to ero kare chwanyogi to girodho ji. Okero kare mane kama problem nitie. Nikech winjo kowacho ka ni Omamba gi ni dang' kia gima kelo koko nade to kendo wacho ni Omamba achiel kuom joma pingo sirikal to ni e chama. Chama mantie iluongo ni ODM. Yes. Di mai diere no en democracy. Orange Democratic Movement. Matiende ni ya, anie chama moyiene ng'ato ka ng'ato wacho pache, e samo nyalo wache, so long as ni paro mowacho no keny ng'ama chielo. Koro en an insult ne ji ma Migori ka ng'at moket hope kuome in the name of majority leader wacho ni achiel kuom joma power miyo Article 185 omiya power mar tim oversight ne executive. That is the law. Mane chik. Itime kanye? E bunge. Ung'eyo? E bunge. Okoko? E bunge. Poketime oko? Tija gin adi? Adek. Oversight, representation, and legislation. Correct. A representation chakadhi ayudo ji oko takono gi gima time under oversight. Danga chok jo North Kenya mkago tema kele bunge ni kama kaka time. Okadhi ya liel mowacho no gawi kokono. Ema kora uwinjo kawache 180 article 185. So Raila Odinga majatendwa no kedo ne gimiluongo ni devolution. The intent mane baba nigo en ni to donge wanyalo yudie a system moro mar tich manyalo bolo nikech ne wabedo kwa manyo president pare ni wasebedo kwa manyo presidency ni for a long time to pok Nyasaye ochwakowa. Mae momiyo baba no neno ni to dang' watim ang'o mondo kata kama malo ni pok wayudo to wadho ayudie mapiny mar devolution ni mondo dongruok obine japiny in equal measure. Right? Koro kata chama mar ODM majority leader wacho no. Kaka pare ni kaka gi pare. Ni nyaka waket jotendwa tesri mondo wayud dongruok mondo kaontis wahinya motele gi chama gi nikech wane jomo osebedo ka dhi mbele kawacho ne ya wadwaro transparency, wadwaro order kendo wadwaro prudence use of finances. Apenji an wa achieve mano nade ka kuonde mwae kaka chama inya ema oduwore ka piliedo aila marwani. To kidwa penjo ni to gini duwore ka piliedo kama nango diko nigo koke liel igo koke bunge igo koke binge ni nitie sam moro ndalo moro chien ka mane wan gi speaker moro mako winjo kipenjo ni point of order. Mama, do you want go against what has been said? How do you read my mind? Mano teot kama chiku yena wuoyi magino dhi adhi akineno kama chalo nyang' madhi gi main majority ne winjo kama ni penjo under siege majority ni under siege apenjo ong'eyo gik ma wacho gi ong'eyo maber chunye gombo ndi kata majority leader okanya chayo kata bunge chunye gombo ndi gima kaka gino to ber ndi to koro odhi wuok nango koro wan mane jela moro kanyo matin makok wayudo thuolo ma wawacho gi e bunge to kano tami wuoyo koro nyakane yude kama igole pressure chao oko. So aparo ni mana duoko majority